sana ngene angwedo thuolo man rango chal mar piny Kenya konde mopogore opogore kangwago tarubin kendo watematema rango gi kama gichunge singo twak mana jatend piny Kenya otimo kinde mokalo gi sani anga maber gin singo michiwa to moko gin ga mag siasa thuolo mar higa achiel duong' ahinya Oscar nyaka sani gik mana jatend piny Kenya omulo ahinya nitie weche go mago mag uchumi bero weche mag thieth nitie maka mag pur e kin mamoko manene nyaka weche mag somo ahinya weche mag somo nosengo kata ni piny Kenya osego kange ndiko jopuonj tich to pod idhi mbele ndiko gi ka pod waneno sekta mar somo ni achiedh nade ng'anyo pod waneno sani kama ntiere ni ka koloso kod jo Kenya. Namba achiel ing'e ni shida ma osebedo maduong' ahinya kiwe kata gima jatend piny osebedo ka jatend piny nyalo wacho kawuono shida maduong' ahinya mane piny siasa onego bed nen gi migoyo mondo kel mor ni ji te mane momiyo ji wacho wach siasa mane momiyo wadwaro ni kapod jatelo biro to wacho wach mag maendeleo nikech haja mar siasa the biggest issue mar siasa en ni japiny oyud mor to mor kilure kod gima osebedo katimore e higni ma serikal mar UDA ruling party osetiyogo for the last almost koro kod higni adek gima timore en ni shida maduong' ahinya ma pok obedo solved en nengo mar ngima. Nengo mar ngima osebedo kadhi malo to jopiny thagore to sama osebedo ni gimiluongo ni pesa mar siling' 1,000 ok nyal nyiepo ka ng'ato dhi e duka to mano shida ntiere maduong'. To nengo mar ngima ni mondo odog piny kata mondo bed moderated the only thing manyaka timre ni nengo mar mafuta onego bed dok piny. Kata ka wacho weche mosebedo ka jotelo gi temo timo miluongo ni kata empowerment kod gik mitimo mang'eny to en wach mar malich ahinya nengo mar ngima onego bed ni wang'iyo ka nengo mar ngima dok piny. Namba 2 monego bed ni kendo wadilgo ahinya kiwe nengo mar ngima en gima osebedo ka chandowa kae for the last 3 years temano kelo problem mag Gen Z to pod ema dhi mbele kae en gimiluongo ni crisis mandalo moko na wacho kae Cleophas ka wan kodi ni gimiluongo ni youth unemployment tije mar jok matindo youth unemployment onego bed ni kaber to wan gi policy maber maloso gimiluongo ni yudo tije ne jok matindo rowere matindo to mano kapo ni ok wabi yudo solution e gino to pod kata wago mbaka manade pod kata wawacho ang'o to pod en gima biro chando ahinya tiere gimiluongo ni youth employment to general public nengo mar ngima nengo mar ngima ne kosedhi malo to gik moko duto koro bedo tich matek obed gi pur obed gi madhi wach mar health obed gi madhi wach mar education so long as nengo mar ngima ni malo tiyudo ka shida bedo. For example ng'en school onego bed ni kendo ka koro salo school 1 year or 2 months to yawo school kendo January to Ministry of Education kendo sako go mbaka ni joma bro dhi boarding school e January ni fee structure inyalo med kendo ka dhi malo. Wach mar payslip en ng'ama tiyo e serikal or ng'ama tiyo kamoro amora ing'e maber ni tiyo manen kod loan to loan gi osebedo ka seche moko hinyo gi nikech according to sheria ma Kenya kamar loan onego bed ni kikawo loan to ok nyal ng'adi more than atamalo 60%. To ndalo ma wasebedo go gi serikal ma wan go sani ni under President William Ruto ing'e ni SHA manene ichulo ndalo chon chulo siling' 1,750 to jomoko jok ma kawaida get ne chulo siling' 500 to SHA kanodonjo mano ne NHIF SHA kanodonjo kod chako percentage nigi decide na adimi dhi chulo kalure kod yuto mari jomoko osebedo ka koro wabunge mwango mabe ne chulo 1,700 tinde chulo 30,000 jomoko ma kawaida mane chulo siling' 1,700 moko chulo siling' 5,000 mano SHA. NSSF bende nucholoki chon ne chulo 200 kila mtu sani kore chulo according to percentage mar yuto mar ng'ato tichulo 6% from your salary. Koro NSSF bende dhi malo ma jomoko chulo siling' 7,000 jomoko chulo gik mang'eny kod housing levy cha be kodonjo e ginene kodonjo e salary koro kine ka salary chande kama ng'ama simoko ni ng'ado siling' 30,000 koro ng'ado siling' 50,000 koro koseng'ado siling' 50,000 to dhi interfere gi loan mar 60%. Koro ko interfere gi loan chande to
to ng'ama nomi loan koro ng'isi ni nikech salary ni ng'ato ma sirkal obedo mang'eny ahinya to dhi interfere gi 60% gi atamalo 60 chande. Koro instead ka wasebedo kichulo ga loan siling 10,000 per month, koro moving forward ibo ka chulo siling 5,500 per month. Lakini koro loan ni monego bedi tieko gi higni 2, koro dhi end up nitieko ta gi higni moko 5 kendo. Koro med number of years ma loan ni betugo. Mani no interfere gi programs mag ji mang'eny kabisa. Koro ka wawuoyo wach mar economy onego bed ni wang'iyo ni nengo mar ngima odok piny. To nengo mar ngima onge kaka nyalo ke piny. Gima wacho pile pile. The price of energy. Kapo ni bei mar mafuta pod ni malo to interfere gi price mar mkate, o interfere gi price mar sukari, o interfere gi price mar fertilizer bedwa cho agriculture no, o interfere gi price mar japuonj mapuonjo mane boarding school man kod nyithindo 4,000 monego bed nomiyo chiemo lunch, supper and breakfast.